jakom marwa Elizabeth Otieno machiegni. Nyinga Lydia Okeyo. Ogai mar bad migawo mar doho Martha Koome omako chung' motegno ni bad migawo no ok bi buok kata odoko ni itemo ketnegi liet gi piny owacho. Koome ma osiemo jodito mag sirikal e wi kiro weche mag thiro chenro mag doho wacho ni weche ma jotend sirikal wacho kidek nyiso lai marach kendo nyalo kelo rochruok ne ratiro mar jopiny kod dwach chike ma thurka. Jafwambo mar Walter Nyambaga chakonwa chenro mar oimore gi ripodno e yo machal kod ma. E gino ma koro yangore ni bad migawo mar doho koro ng'wano bad sati kendo ng'wano sirikal mamalo e wi balo kod ng'eto mag doho. Ogai mar doho Martha Koome koni okang' ma tend piny owacho mar William Ruto okawo mar ng'anjo kendo balo kod ng'eto mag doho biro nyuolo tend agoko kod tok moruodho mitayo godo piny kod athiri. It is regrettable that the leadership of the executive and also the legislature in the recent public declarations have threatened not to obey court orders because of corruption. These threats and declarations are extremely serious and a monumental assault to the Constitution. It is also an assault to the rule of law and the very stability of the nation and can lead to chaos and anarchy. Koome okoni sirikal osebedo ka buono luoruok kod katiba matayo piny Kenya kendo siko ka soko mana doho e gino ma inyo ratiro mar doho mondo ochung' kar tiende kendo tayo chenro mage. The declaration that they will no longer obey court orders and the subsequent actual defiance of the orders granted by the courts are untenable and amount to contempt of courts. And if this course is allowed to continue unabated, we are on the precipice of a constitutional crisis that can lead to untold civil strife. The judiciary and the Judicial Service Commission cannot countenance this and will not be part of it. Ka giloso kod ute mag fwambo Nairobi, Koome okoni sirikal nyaka ket tesre e kendo menye makare. Kata kamano, gigolo siem ne od bura ma en bad sirikal mar adek ma koro yiero mar monjo doho kendo ma okoni dwoko chien demokrasia nyadinwoya. Our democracy is pegged on the strength of the checks and balances in our governance structure. The independence of the judiciary from a fused executive through parliamentary coalition is more important than ever before. Koome okoni jo Kenya kik wit geno kama duong' to giwuog oko mar rito katiba nikech kanyo ema ratiro margi oyiengore. We therefore urge Kenyans not to lose sight of our history, very painful history, and what lies ahead. It is not lost to the Commission that the robes that we wear as judges and judicial officers magnify the conduct. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Paro mopogore opogore medo wuok.